Nyokromo jo adhi ne kaunti ma Kisumu winja ne ka bende ochal kamano pantieri school kama nitie kanyo kod Paul lakini koro iwinja yo makare machiegni tam mokwongo no osebedo yo machal nade wach ipuonjo kata pan paya wakete pan paya sani mondo mi ikona ne kanyo no chal nade kama intiere machiegni Paul. Tam mokwongo osebedo maber but ok maber ahinya. Wasebedo gi challenges mang'eny kaka jopuonj. Iyudo ni in japuonj achiel lakini puonjo kata subject ang'wen. Matiende ni lack teachers and lack enough teachers. Then gima wachak waonge gi labs. Kaka an japuonj mar sciences, lab ber ka nitie school to lab go skunde wa mang'eny onge lab. Koro imiyo mana nyathi instruction gi dhogi ting'ise ni mae kaka itime, kobiro titime kama. To grade 9 wasani dhi timo onek kaka science nigi papers 2. Nitiere theory gi practical. Koro nyathine ng'e ni odhi bedo gi challenge practical. Mar adek challenge mar computers onge skunde wagi. Makata kaka inyalo timo research onge. CBC ni ok rach ober lakini resources ema onge. Then capitation be delay. To kata kobiro to biro matin samoro HOIs gi ok nyal timo gigi te. Then HOIs moko be tiyo gi pesa no marach. Ma iyudo ni pesa orumo gimotimo malong'o onge. To kidwa luwo wach pesa no koro nitie ywaruok between JSS teachers gi HOI. Nitie ywaruok maduong' sana. Koro magi challenges mosebedo kwa kadhe. Erokamano Paul.